Gwenge ma Kisumu wadhi nyaka Homa Bay. Riwruok moro ma ok mar piny owacho ma idendo ni Inuka Community Developers Network ka omakore gi Media Focus on Africa ochako chenro mar go mbaka gi jopiny kod jokanyo e sectors mamoko e manyo yore ma inyalo jiw godo telo mar joma mine e Kaonti ma Homa Bay. Chenrono bende geto neno ni joma mine e kaonti no kwan jomedore lemo mag telo ma ok mana kombe mag siasa kende. Wakelo other voices on board. We are involving the men, we are bringing in the local administration, wakelo the religious leaders, mondo watwagane kanyakla, wane kaka wanyalo miyo joma mine mijingo. E seche gi to wanyalo wacho ni at least piny osebiro mayom nikech mine manotelo mbele go koseyawnwa yo at least wan gi pogruok to pok obedo makare. Koro mine pod wawacho ni mine mondo med wuok oko mondo kaw kombe gieki ok only in politics but also even the head offices. Sani endi nitiere kombe miyiero ma onego bed ni wakaw. Koro ayudo puonjruok malach kendo kumwa e gwengewa wadhi keto mondo mi kendo wang'ni e yiero manyien mabiro joma mine kwan gi oidh malo moloyo kaka sani e Homa Bay County. Ka wadhi nyime wadonjo ne nyamera